Nyakorongwa jong dakika oskadha paga boro tok sa Chal Mar Kenya machiegni ma network e chenro mar piny twak machako sani nyaka rom kanyo sa 3 mar okinyi matai nyinga en Sharon Ongao. Chiendi ariyo pile ka pile nyakorongwa jong wajabedo gi twak mar piny Kenya. Wang'e kaka piny Kenya chomo weche mopogore opogore obed mago mag siasa mago mag uchumi e kin mamoko. Omiyo kiny makawuono nyakorongwa jong antiere gi yawuot luo ma wigi otimo jere ma bende dwaro loso godo kotende kod chal mar piny Kenya. Mokwongo antiere ka gi Meshak Odede danon siasa. Meshak bendo salalnwa ikindi thuolo malach. Meshak dibed ni weri gi weche mag siasa gi. Sharon ero kamano wamoso ni kwa Ramogi kuonde magitie. Pokawe antie. Nyocha fuato mana gi chien nyo anoko. To nya fuato mana kaka udhi nyime. Jomago one term, jomago two term, jomoko be wacho ni no term. Ni half time nya fuato gigo maber malich. Ero kamano nyaki no machiegni kopogore gi Odede nyakorongwa jwanga bende yudo thuolo mar bedo gi jaod bura e kar chung od bura makibra mano mheshimiwa Peter Orero mwalimu arwaki ni machiegni. Ero kamano ahinya kendo adwoko ni ero kamano kuom wathuolo mar goro oganda. Ero kamano nyaki no machiegni nyakorongwa jwanga bende antiere gi Kennedy Ondiek ma bende orwako gudu mathoth. Kennedy ni en janon siasa nyakorongwa jwanga en jatend duond od bura bende en wakili en okili kama loka. Kennedy ni bende orwaki ni machiegni. Ero kamano Sharon ni kora mogo yawre uru seche modo watwak e weche Kenya weche thothie en wach machiewo kinyi gokinyi. Seche wan gi sirikal mamako handball every morning handball. So weche thoth. Ero kamano to weche mathoth go bende aneno ka untiere gi gazede mwachak godo kiny makawuono nonro mar gazet ma bende asikendo kanyo gi nyawadwa Cleophas Oluoch wamul mana wach momi pek e The Standard gi Daily Nation. Wachakane gi Daily Nation wach momako pek en wach mar scandal iwacho ni midhiero mokwako okumba mar SHA. Mwalimu ang'eni ntiere migao iwacho ni committee mar somo katika mano iwacho ni nyaka sani committee kinge mar thieth SHA ni iwacho ni chal ka gima mibadhi bende osechako make. Ntiere subtende 31 manyaka gisani no mal listen magi mag tich mantiere counties apagadek tanno ka counties mago makaluo Homa Bay gi Kisumo en achiel kuom gi de wach nango nikech mbui mar SHA bende no nyiew gi omenda mathoth wacho ni bilion 104. Mana aparo ni SHA ni obiro kana koregwa gol NSSF NHIF mane konyo jopiny to noyudo ni diere machon ma pok SHA nodonjo nitie osiptende mane nigi claims miluongo ni mane ok adieri to koro sani kokel SHA iyudo ni kaka pesa nodonjo to kaka bende chenro mar SHA en pod ok ochako tiyo maber ahinya taparo ni magi teething problems yani shida mabiro kikelo gimanyien to anyalo wacho ni ng'eny constituency na iluongo ni informal settlement jogo mosebedo kosendikore mar SHA ng'eny gi thiedhore Kenyatta Hospital gi Bagathi kuom jogo mosendikore kech wan week ka week yudo ka wan gi jotuo mang'eny mabiro osiptende to an gima nyalo wacho constituency na ni nitie jogo ma SHA osekonyo jogo mosendikore ahinya jok mosendikore mar higa achiel iyudo ka samoro kidhi osiptal nitie jogo manyalo chule kata siling 300 te matieki to bende nitie counties aparo ni mano ng'iyo gi kuo chakre chon makata kel gini idwa kel gimoro to kuono pod dhi mana mbele omiyo an counties miwacho ni kuo osetimorego gima nyalo medo wacho ni sirkal owinjo keto tiendgi piny maka mora ma kuo timore ahinya sekta mar health owinjo jogo omaki kendo tergi e doho nikech Kenya ka ok nyal gerore kopono osiptende mwageno ni nyalo konyo jogo yudore ni kendo koro ema kuo nitie wan gima timore kama ok wanyal yiego nikech osiptende okel mondo okonye thieth mag jogo ma osebedo ka thagore ahinya
pinywa. Tekini mamago timore wang'eni kintolo mosekal nyakorunga jwang jatend piny Kenya osebedo kaloso kendo umoyi e piny ni obro bedo koneno ni onge mibadhi mabende bro bedo e okumba mano mar SHA ka gini mabende nonenore NHIF. To nyaka sani ondieki wacho ni moko kuom osuptende mabende nyaka gisani homa listen. Iwacho ni ka jotuo dhi kanyo gichiwo na bills moko winjore, jatuo dhi ni ogolne remo to gindiko ni jatuo samoro norwaki od thieth kuom ndalo 5 e kind mamoko. Dalo ma ne wan kodi samoro kana wacho ni corruption and system. In Kenya, corruption and gimosebede system. Any system, any veins mag jo. Because kane wan gi NHIF, of course no ko winjo bene waloko NHIF ni loko name kende, no winjo bene loko policies, programs and structures ma pesa uogodo mitim godo inquiry ming'iyo godo ni to gik ma jogi otimogi oduma miwacho ni gichiwogi bende gichiwogi to nyaka wabed gi interface gimoro mariwo osiptal to gi NHIF. Ok ni chulo pesa mariwo osiptal gi NHIF nikech ka ng'ato oyawo private hospital to winjo bende wan gi program moro ma establish ni to thieth miwacho ni beno time. Anan gi Jubilee Insurance for example ma ka tuo to ithiedha tibiro yudo ni mondo mi Jubilee Insurance yiene aga kan mondo thiedha nitiere gimiluongo ni approval mar proposed treatment kata podi mekom kanyirito mondo thiedhi to Jubilee nyaka chiw approval eka thieth no nyalo dhi mbele. To marwa mar government ma onge approval ichiwo mana report ni ng'ane no biro ka no thiedhe ng'ane no biro ka no thiedhe. Tiende mano system ma NHIF no create mondo minegi corrupt godo system mondo minegi kwal go pesa from negi kao pesa. Tiende ni ung'enu tiyo gi pesa marom udwaro siling 700,000 to uoro milion 10 mondo mi jok maneche NHIF ka odongi madongo kati kelu no hospital titeru gimiluongo ni kickback. Anya wacho ni niya corruption e health sector en gima osebedo condoned, yani oseyiene mondo dhi mbele. Gima owinjo bende timo en ni approval owinjo bedie system. Ka government pod onge go uwezo mar bedo gi this approval process to giwach niya health idhi chiw nono mondo ji te odhi onyumre kuru to thiedhgi ma onge gimoro ni ibiro ng'idi. Maendi en corruption ma will be obvious. Adwoko ni Sharon ni problem ma wan godo e sirikand ni and jowete wagi ang'e ni gin sani gimoro gi sirikal mar broad based. Gima timore gi sirikand ni gimoro amora en makosa. Koro mane tab chal kata gi county governments magwa kocha problem everywhere. Onge gima inya wacho ni kawuono to ji ochiwo kamoro ni notimore nikech headline magazet kata ikawo magazet 30 mosekadho kiriwo gi ma en headline mar problem tupu mara ng'ato bedo abducted mara okwal pesa kama mara gima kama otimo. Mae manyisi ni wan ga failed program, a failed system and koro it is even worsening. Okawach manach nikech ka gini kata ne nyanenre nyaka e budget mheshimiwa Orero inyisowa ni nitie 73 billion era dong majane unene parliament ni ministry ma finance Uhuru Kenyatta ne nigi 20 billion computer era. Sani expert wa mawadu hani ne nigi 73 billion computer era. Koro wan gi problems ma ok wanyal solve every time to nikech ena makosa every morning nyaka ichiew yudo problem moro ni kamoro e sector mondo ni maber madhi mbele. Onge shani is a good idea but idea ni maber ni ka ok omiye good framework maber ma ka ng'ato odonjo hospital ma Kanyangoli private health center owinjo beni nitiere kaka police nigi signal ni a signal ma kama ng'ani obiro ka government system marsha approve nikech kine ma gibiro chulo pesa. Koro ka can give me approve then inquiry come into payment. Mano nyiso ni oyawe just for corruption. Manaka mwalimu nosewacha Kenya ni paro mabende odede isiro ni chenro kachako nyaka bede gi achidh nade makoni kod kocha ginore mabende jaod bura mwalimu na wacho ni en teething problem. Tingeni thuolo mar juma iwacho ni dwe achiel kapok shano chako tiyo bende jod bura noyango ni NHIF bende nolalo kanyo siling bilion 21 to bende wach mar system mar SHA mano nyiew gi siling bilion 104
14 bende nakelo shida nokelo shida nade makoni kod kocha kanya kasani koro rode mag mibadhi chal ka gima okodin. Erokamano Sharon, gik moko ariyo ema tumia important e sechegi. Kane sirikal mar Kenya Kwanza odonje tich to gibiro giwachonwa ni gineno problem gi okumba machon maniluongo ni NHIF gi longere to gidwa kelo okumba manyien ma sirikal gero ma koro ji ong'e ni SHA odho jothurwa luonge ni SHA koro kosekel ne jothurwa SHA to gi gwenge mamoko onego bed ni e muda ma osetiyo kata ka en higa achiel kata ka higni ariyo onego bed ni koro wabedo kata gi some little evidence survey kata gi machiwo evidence ni the common mwananchi piny ka ng'at man piny ka mama mboga mane jo Kenya Kwanza o campaign gi nying gi boda gi be giyudo thieth e kiwango mopogore ka gidhi osiptende gi SHA to gi kane gidhi go kumba machon mane NHIF nikech the person in the center onego bed japiny no mana kaka wadwa mondiek wacho en gi insurance mare mwalimu be samoro nigi mare abe samoro dipo ka an gi mara to nitiere jok magin maginyalo bedo go en mana mar okumba mar sirikal koro gine monengo waketgi e center sama wadwa kelo solution e kind SHA to gi NHIF kopo ni NHIF ne nigi problem be mane NHIF nigo ka be otiek gi makoro SHA onge kodgi kata ng'eny gi be odong oko kuno the problems challenges mane nitie ka be ng'eny gi odong oko koro wan gi challenges matin sama wabire SHA to kapod waketo debate kata argument based on SHA and how gimwa paro kaka jotelo gi pachwa kaka joma nie e sirikal let me say kaka koro jomotelo ne migao mar thieth pacho ka migosi Adan Duale o wadwa mumologa gini ka gine mapachgi wadwa dhi go nyime to seche moko nitie gik mang'eny mabeyo kata maricho madhi timore mawaweyo nikech ok waketo japiny in the middle of this so an pacha en ni by now samoro pok wabedo gi evidence clear evidence kuwuok kuom wananchi based on a survey manyiso ni jopiny neno ni nitie nafu e osiptal gi SHA mopogore gi kaka kane gidhi gi NHIF so far to pok aneno mano but nitiere jok minyalo gogo mbaka ka gi kacha manyalo nyisi although ni mago ok wanyalo ng'e ni gin kwan atamalo marom nade so kopo ni ne en kuo manitimo gosiptende NHIF sirikal kata jotend migao mag thieth onego nyiswa sani niya sama ne wawuok NHIF loopholes ne ni ka e weche mag kuo mar pesa to waseloro magi ma pod otang' waloro en ma let's be honest and say magi ma ema pod wawakon mondo waloro kae to bed perfect to mano biro miyo jopiny geno moro matin niya okay nitie gima timore ma positive warie ndara maber by this time wanyalo bedo ni waloro loopholes manikwe to kapod mano onge to ok wang'eyo kata moko yawo as we continue working on it samoro moko nitie miyawo mokwange angene kinde machiegni ade makamago mienjo nyakwaram gajwang bende angeni nitiere chenro mano mar bero okumba mar SHA angeni piny owacho nochako lipa pole pole gi okumba mano mar SHA kata kamano osiptende madirom 31 mantiere counties 13 gi poko yangnwa ni gin mage counties to wang'eyo counties 13 mago ma iwacho ni oloro osiptende makamago gin Kakamega, Homa Bay, wantiere gi Vihiga, Kisumu, Wajir, Busia, Bungoma, Nairobi, Kiambu, nitiere Mandera, Kilifi, Nakuru gi Kajiado koro
warito kapo nono ni migao mochung' weche mag thieth biro miyowa listi mag osiptende makamago mar mondo mi wane ni gin osiptende mage mosebedo ka riambo ne bills mag-gi. Kopogore gi mano, kapok wadonjo e thor wach machielo, bende Standard bende nomi pek nitiere rawera mong'ere gi nying mar Kinyagia Ndiangui ma bende ipenjo ni kanye. Nyakwarom Gajwang' rawera makama kapo nono ni intiere mbui mopogore opogore, geno mar neno invitation moro iwacho ni chenro mana gweli mar mondo mi iwuog oko e ng'anyo mar chieng' tarik 25 ng'anyo ma bende nesundo piny owacho ahinya kinde mane irwako higa achiel mago ng'anyo manotema e pacho ka higa mokalo. Rawera ni Nyakwarom Gajwang' invitation manondiko mar mondo mi oganda wuog oko karomre margi mar mondo mi odhi ng'anyo. King'iyo mbui mare gazet mar The Standard inene bath wang' jowi mari kanyo, mbui mare mano mar X nondiko ni oganda maromo milion 1 wuog oko karomre margi odhi ong'any kendo gichop nyaka State House kar jot mar jatend piny Kenya #Ruto must go. Mwalimu duche makawuono naneno kanyo ka doho okwayo jatend okwach kich mano Amin Mohamed kanyakla kod ogai mar obila mano Douglas Kanja mondo chope nyim doho mondo yang ni rawera nene kanye nikech kikoso negbe ni chwali nyim doho. Hapa ni mano do ng'inyi tiji committees mag National Assembly kani tie wach ma jo Kenya te dwaro ng'eyo to nyaka giluong jotelo ma ochung' ne migao kaka mar jotelo mag police CID kaka koro giluongo Amin. Ndiangui ni en iluongi ni IT guru, an expert mar IT kendo en graduate mano osomo mana university makabarak kocha en gi family to kane pok otim maandamano mar tarik 24 nitie post moko manowacho kaka ji dhi ng'anyo kendo kama ne ji dhi rome sama ne ji dhi rome nondiko ni gino chakore saa 2 kendo kuon magi dhi luwo kendo no owacho ni aparo gima koro kete tabu ahinya ni nodwa ni kugino serumo to gi kete New Republic. Koro magi gik ma jo piny wacho ni nyalo bedo ni momiyo wach ni nomake. Koro joluongo jatelo mamin jo buro luonge mondo nyis jo piny ni to nyathini ang'o modotime to en kanye nikech wachore ni kanodhi make jo aluora makanyo ne basi ni noneno geche manomake to gi jok machalo ni nomake. Koro mai mopi hapa noluonga Amin mondo dhi oler ne jo Kenya ni to nyathini odhi kamanade. Ing'eni wach mar meko ni koro sani ng'eny osebedo wach maduong' ahinya Kenya ka. Ta ahinya kuom nyithindo miluongo ni Gen Z nitie maki iyudo ka omakgi to samoro ok wang'e kuma gintiere ahinya. To magi mosewacho kaka jobura ni a state ma is not a failed state ok owinjore ni ngima ng'ato obedi atari. Ok owinjore ni inyalo luor ni kiwacho gimoro to inyalo maki. Omiyo Kenya ka wadwaro ni wabedi gi kwe, ok wadwar ni ng'ato owacho wach moro to jogo ma ok ong'e kata ma ok identify themselves again police officers nyalo dhi od ng'ato to kawo kaito lalgo. To koro wadwaro ni mondo odhi ofula ne ratiro nikech en bende asewinjo kowacho maber ni en bende oseoro askechene mondo temane manyo kuma kijana ne nitie. Mano momiyo pado luonge do mondo bi olere ne jo Kenya ni en step mare mosekawo nyaka ne nyathini lal nikech osetiko karibu ndalo 11. Ting'eni penjo ni ya e kinde mana jaod bura ma Juja seyo nantiere ni notekore to koro nolu nyaka nonde mone nyaka magawa mane nitiere nang'e ni ok ti koda nonro makamano mar mondo michwal ni Ndiangui ni nitiere kanye nikech kana neno kana na post gi mogik e mbui mar X ne chieng' tarik 18 mano dwe mar 6. Ting'eni noteke dachi man noteke nikech koro pok ofwenyore ni en kanye kapok Gen Z nodhi ng'anyo chieng' tarik 25. Hapa ni okwach kich ma wan go Kenya ka nigi ratiro kendo gin jok nigi tegruok maduong' ahinya kendo gik ma gitiyogo mar yudo kuma ng'ato nitie kopo ni gidwaro yudo ok nyal kawo saa mang'eny.
Omiyo Kenya ka kopo ni ng'ato lal to idwa manyi, taparo ni gin gi teko kendo gin gi nyalo mar yudo kuma ng'ano nitie. Omiyo an awacho ni ok ni ka mbunge olal kaka wacho Majuja no kata no abduct to gitiyo gi teko moloyo ka raia moro olal. Owinjo wabed e system ma ng'ata ngima ni duong'. Obedi ni Sharon kama, obedi an, obedi nyathi moro, ka ng'ato jopiny osewacho no winjo manyi, to Kenya ka wan gi gadgets to gi nyalo mwanyalo manyo go ng'ato e yo mararaka. Omiyo kijana ni bende kaka jo Kenya dwaro owinjo wang'eni to en kama chalo nade. Ero kama na inya ondiek nyaka sani familia mano mar Ndiangwini gintiere koda kihondko min gi kinde mabede jofwambo mago na da dhoge hiwinjo kanyo kwacho ni isikome ni ulia mtoto msimui tafadhali. Sani koro en thuolo mar juma achiel poko yang kata mana nien kanye jok mano make bende poko yangore kata ne ochiwe kata ne nyim doho e kin mamoko. Sharon, chik mar Kenya kedhie pende mar 25 mano kare mar D to kendo kedhie pende mar 51 mano mar 2 wacho ni ratiro no mar mondo kel ng'ato e court ng'ano momak gi police kata momak gi investigating officers en gima en right ma ok nyal mai. Article 25 no tingo gik miluongo ni rights ma inalienable, yani gin rights go iko ma ok nyal gol kuomi kata ng'ama timore. Gin kaka right mari mar bedo mangima, right mari mar bedo treated kaka human being, right mari mar keli e court kasa mopore ni police omaki. An mane kama no kelo chik mar less than 24 hours winji bed produced a court. But gima timore en ni a system, legal system kata criminal justice system ma Kenya osebedo kama police wa ma Kenya nyalo mondo to maki nikech owacho no winjo maki kata kapok gibedo gi statement kata neno no moromo manyiso no winjo maki. Koro gi detain ji without statement kata reason momiyo ginyalo bedo detained. Koro gi end up nikech gionge gi evidence ma gidwa tero court, gi end up ni koro gi detain gi miluongo ni incommunicado. Tiende ni kawi ti pandi ma ok inyal wuoyo gi ng'ata manyiso ni ok inyal nyiso jogi ni omaka chieng' makama 24 hours dikadho kapok otera e court. And then moko magimako ka ok gin gi evidence mora minyalo tero gi court bende gikawo to gitero e court to gibedo detained koro legally. Koro gikawo giketo detention no bedo legal nikech gidhi e court to gikwa court ni miwauru thuolo kaka sani konjo ji adek mano makika ni gikwa court ni miwauru thuolo mar ndalo 21 mondo wadhi wayud neno mowinjore. To katiba article 50 wacho ni in gi right, in fact article 49 right mar accused person, in gi right to be treated as innocent manyaki bed proved the otherwise. To ma 21 days magidwaro mar detain ni ibedo detained ka onge any justification. Mae makoro timore ni kagi setemo exploit that part mar detaining you know, to gikawi to gi kidnap koro ibedo kept incommunicado. Then kagi duogo tiyudo ni samoni bedo threatened mi bedo mistreated ma ok nyal wacho kata gimo timore ni. Koro ok wanyal ng'eyo the level matimo. To ni neno ka Albert Ojwang ka no dhi om gi police dalagi mo end up ni ma endi no timore ni marach ni koro tho no timore e police station. To jogi kinego ji nyake bunge, jogi nego ji nyake pi, jogi nego ji everywhere because wacho ka chako an ma gima pod abro nuoyo an abro wacho ne joka nang'o wan gi sirikal makoso kamora mora kata maka ng'ato modhiora ji ni maku ng'ano mondo te gi end up ni gimako ma ginego tene ne gikawo akiane gikawo which kind of orders. Minister mar sirikal nyalo chungo mbele TV ma wacho ni shoot to kill and then pori wacho ni mano ng'at ma bro protect human right. Adwa konia emomiyo nyocha difa gode degeni gi jowa mamoko samane gibukore ni lweny ok lwenjwa. Lieny mar human rights ok en lweny ng'ato and ki ng'ato believe ni en kende moyiene luongo ng'anyo ni ko luongo ni koka lwenjwa. Lweny mar dwaro ratiro mar tich mondo timre ma Kenya, ratiro mar dwaro kwe e Kenya, ratiro mar mondo wabed gi demokrasia e Kenya ok en mar ng'ato achiel, en mar waduto. Sani kineno list mar nyithindo motho gitemo tamore ni nyithindwa no ok otho e ng'anyo, jowa notho, ji notho across the country
and en right marwa mondo wang'eni to ng'ama nothon otho under what circumstance nikech king'iyo postmortem mobedo released nyoro mar nyithindo ariyo machie manonegi gine Ukambanika nyithindo goeko oyudi bullet wounds in their chest mokale agogi modhi e tokgi. In such a case ok wan gi right as a country mondo wa find the right wayudi ni jogi githo in what circumstance motieko ka wacho niya chik mar Kenya nwamiyore wan wawegi and rights ma wan gode katiba Article 37 mondo waandamana ka gimoro ok dhi maber ok en right ma state mowinjo miwa en right ma omiwa gi the constitution to right momiwa gi the constitution katiba nogono be mochiw right ne president mondo bede office katiba ne mochiw right mondo wabed gi ministers ka mar ministers gi yie mondo bedi mar president gi yie mondo bedi mamoko gite gi yie mondo bedi ang'o momiyo mar ng'anyo ni ogidwa no bedi mane penjo maduong' to bende the biggest question ka wadwa follow the katiba ka ok wadwa follow katiba bas wawe mondo wabed ni one lawless country to koponi wadwa follow the law to law owinjo bed ni protect komaka titera habeas corpus article 25 kata article 52 owinjo bed ni katiba wacho ni komaka kata kichich koda na koso owinjo bed ni nona itimo nonro magige level makoro gin gi gima ginyalo tero ni police to ODPP recommend ni koro owinjo bed arrested then owinjo bed ni miya warrant of arrest ikelo warrant of arrest ni Kenya kati onge warrant of arrest Kenya kati en arbitrary arrest yani ibeda arrested nikech ng'ato bedo kamoro dwa ni bed arrested kaka lagat jocho bedo kamoro odwa ni Albert Ojwang'o bed arrested ochiwo officers to go and arrest him maonge kata statement maonge kata complaint maonge anything to kata mana kwang'e kora mana rawera mabende koro ng'ere kaka Ndiangwini en bende nokawe ode nyakwaram Ojwang'o mantiere Kinok e county mano ma Kiambu to bende wang'ene na nonro mesha kata mana kapwa mi thuolo nonro mano mar Kenya National Commission on Human Rights mabende gisebedo ka gitimo kaluwore kod oganda mosebed ka iteko kendo ilal go dwacho ni chakre dwe mar 6 mano mar higa mokalo ji 82 oseteki kendo oselal godo kendo ng'eni nitiere jonyuol kanyakla kod familia manyaka sani kaka ni nyithindgi nitiere kaje nyithindgi mabende samoro no maka oteki to nyaka sani onge kama gintiere odedin mena mi thuolo mar loso kotende kod kuma Ndiangwini nitiere. Pero kamano Sharon, gik moko ariyo ma important to me. Number 1, ka nitie ng'ama winjowa man machiegni gi jatend piny Kenya William Ruto to ng'ano nego advice kata nyis jatend piny Kenya ni e wang'wa kaka jopiny joma goye piny kabisa gin okwach kich ma dho ngere luongo ni intelligence. Gima timore e Kenya ka en gik mang'eny ma siasa benie iye. To intelligence is not about fuatilia kata nono kes mar ng'ama osetho mondo yud ng'ama onege kata nono kes mar ng'ama obedo abducted gi dho ngere kata okwany olalgo mondo yud ng'ama okwanye. Intelligence is about geng'o ng'at ma nitie possibility mar kwanyo kata abduct lalgo. Intelligence is about geng'o nek manyalo dhi timore mbele ka en preemptive. Intelligence is preemptive. Mano e kaka pinje modongore ma intelligence gini malo osebedo katiyo. Kopo ni an jatendo kwach kich to osebire mesani ni ng'ama kama oketo tweet machalo kama man gi undertones mag siasa manyalo kelo tungni e piny Kenya. To wang'e ni wan gi opposition kata jok mwayigo kisiasa ubedo preemptive kaka sirikal une muringo udho miyo ng'ano rit makende nikech unyalo wene adui maru opportunity mar kawo ng'ano to gima wang'eyo maduong' ni sirikal emonego duok penjo kata ng'ano kawre kende kata jo opposition okawe kata sirikal bad sirikal more mokawe ng'ata ma odak e Kenya ka ngimane onego rit gi sirikal manie telo. Koro kopo ni jomoko nitie mochung' ne advisory e weche mag arita kwe e Kenya ka ne rais to nengo ginyise ni intelligence e gima
according to jopiny machalo wan felo sirikandni onengo gibed preemptive nikech sani kopo nadwokora we ondiek mosiepna ni e studio ka ma wacho wach moro marach kata ma threaten ngimane ni ondieki nadhi negi yot mondo ng'ama neno wa kamobete odhi ring dhi nego ondiek kaeto ibiro wach ni evidence nitie kamesha kodede nyo ni studio nya wanene to sirikandwa ok bed gi preemptive intelligence gimbe gibiro mana biro ira ane na gibiro maka to giweja nek kani ok kucho so nengo sirikal bed preemptive makopo ni mesha kodede oketo tweet moro kata gimoro e mbui manyalo kelo tungni e weche siasa mapacho ka kata rita kwe to sirikal ema ringo biro rita mapiyo piyo magi make sure ni onge ng'amo mula maka chieng' makoro giyudo evidence moromo kaka nondiek wacho cha to gikawa gin kendo ne makoro gikawa to gitera e doho tiwacho ni ya wakeli e doho kuom makosa ni 1 2 3 4 wadwa chaji gima to ka giling to giwene adui thuolo ng'at ma samoro ok dwar ber mondo onere e sirikal gik ma kama ok awach ni opposition emo kawe but awacho ni sirikal en lack of preparedness mar sirikal mondo oket gik moko oring kaka dwarore so mano number 1 number 2 ang'eyo ondiek temo tuomo gik moko mondo wadhiye to wabidhi kono sani sirikandni nigi weche mang'eny to sirikandni wan bende chunywa ni thuolo ni wan ne ok wayiere gigi te ne waneno mwawacho to nonyiswa niya ng'ani Nyasaye nooro nwa kaka jokenya omiyo wan wajomuluoro Nyasaye ok wabi pingo Nyasaye manoore wan tichwa koro en here tichwa koro en sire nikech wan gini nyose tamowa koro mae momiyo wawacho ni ondiek ok wawach ni ma ok lwenjwa nang'o wawacho ni e kinde mang'eny wasebedo ndara kacha to jatendwa Raila Amolo Odinga osewacho kinde te nyaka samwa wueni kata manyo gin Kilifi kagi konyo gavana ma Kilifi kowuongi owacho kata mbele rais William Ruto ni oyiene jo Kenya ng'anyo to chik oyien mar jo Kenya wuogo ng'anyo gima timore ni consistency no sebete to sama ne wang'anyo ne wechewa kata weche mane waparo ni ok ber e piny Kenya no kawa mogundwa e basket achiel muluongwa ni jo ng'anyo jok maketho mwandu ji jok maonge gi stake e economy gin tich gien mana ketho ma jomoko seloso koro nying no nobedo marach kuomwa makata ondiek gini nonjawa gi nying go ahinya kawa wuoyo wago mbekni mag ng'anyogo ni gisiko giting'o sufria e wigi kane wang'anyo ni kech chamo jo Kenya to iwacho ni mano ng'anyowa kaka joko nagi dibed ni loso kamano mesha kaluwore gi rapar manotim juma mokalo naneno ka gwenge mago mag Nyanza nokuwuok ok ng'anyo koro kano osewache aloso kamano nikech atemo yaro tiend gimwa wacho ni ma ok lwenjwa koro sechego kano oseketwa ni wajoma richo wan joma ketho gik moko ok wahero kwe gi gik makamago to wabe wang'iyore wawacho ni ok dang' wabed ni ok wahero kwe ok dang' wabed ni wan wasik waketho gik moko wabed e piny ka en liberation ka jomoko bende o liberate Kenya to wa enjoy gik machalo katiba gini ne wayie multiparty gini ne wayie jowa nitie mang'eny mosetho compared to kabinde moko to onge chieng' ma Kenya nosechung' te ni wachung' gi jogi gitimo gima ber osechego te ni wacho ni watimo gima rach koro wabe nodhi odonje wiwa ni ng'anyo kare en gima rach koro ka wabedo piny kendo chak iluongo wan wadog e ng'anyo ni lweny ni mar jo Kenya te kare en ng'anyo mane ma koluongi to mar jo Kenya te to mane ma koluongi to marwa jok ma jomohero ng'anyo jok ma ketho gige ji emomiyo awacho niya kane waneno migosi Rigathi kani mwale e holo mar Okak kuwuoyo gi jo gwenge makaleji wacho ni en shida ne te en ni William Ruto president nyalo kawo maendeleo kaka dongruok nitero Nyanza kuma joma ne okogo kura ne sirikand ni nitie omiyo mane shite koro donge wabedo justified wacho ni kare lweny mar Kasongo one time Ruto must go ni oken marwa nikech en lweny Rigathi maneno lit ni okel gik moko machalo maendeleo e piny Nyanza kare lweny ni ok marwa ang'e weche mag siasa to nyalo bedo notudore nikech kaneno kora mana ote mag mbui ji wacho ni dibed ni koro luo Nyanza nitiere broad based emomiyo gisebedo ka giwuok oko ndiek ang'e ni wach makama Meshak na chimi godo ter Meshak gini gima dwa wacho ni en ya gidak e nindo
Andana bro wacho ma kaluor. Gidake nindo. Tiende ni ginindo kendo gileko mana ni ka ok ng'ata chiele mosiemo yu. To ni jite muofni ma ok nyal neno. Because gima dwa wacho ni gima mashagi ni nyalo wacho ni bedo gi sirikal mar manywandani kata broad based government osekelo anakia ma weche gwenge mathoth okawuoyo ahinya but awuoyo about Homa Bay and amo no dede ni ne wan go kasa mana kwano gigo mane jowa mokwongo dhi State House mano wach notero bundege mano wach nofuo kamine gika mano pango mago gimano statement mano statement mano wach bondo kendo wanyalo quote that statement no wach gi the Lord woman ni jigi joma ofuo so adwa kono jaduong' Odedi ni gima inyowa en muomruok kaka oganda nikeche Dr. Raymond Omolo kaachiel gi Lulu Walo gini kane wakwongo wariwore gi William Ruto adier ne wadwaro dongruok to mar ogandawa ne wabedo mwapango maber mak nyamita gini ne opango dongruok mak ineno gik mane timore Migori timore kinde mopogore opogore kane jowa gi osefwenyo ni jopiny koro luwo dongruok ma William Ruto kelo thuru jok mane nie iyegi giyudo ka gini dhi muomogi gipusore gi hijack the president sani koro ka gise hijack the president kabila mamoko koro neno ka wechewa wabunge wa mang'eny bayo wacha baya gik moko te matimore Homa Bay ne wapango ndalo mane wan secretly and peacefully inside the government samane yanyo waeno ginyiswa kata makoro gin gi expert wan gi Mbadiero minister ma finance wan kod jowa gi sirikal ka gisieme gimoro achiel ma broad based osetimo nikech gik magikwano te to nase kwani TV kaka kapod gitingo aneno ka mwalimu ngi duoko ana duoko ni believe moro ma wan godo ni lwenyo ok liendwa it's simple because ni jowa moko ariyo bedo piny owinjore oganda wa ma joluo nyaka obiwa muomwa chak paro gi wiwa kendwa story mane ka ng'ata chielo wacho ni wate ng'ama pesa moro gik mowacho sama bokia onyisa mondo wachi so ok wanyala assume ni ka ng'ata chielo yie to jite yie ni ka ng'ane mor to jite mor kech magadala uchami makendi school fee motami ng'at mamor no mi nyaka wawuog oko to look for our rights and I insist ni sirikal ni endi gima miya complain about it en sirikal manigi handball every time makosa onge gima giwuok magitim maber shairo ne gikelo gisemesi go up gimora mora en gima makosa then Odede gini obdwa wacho nikech gifeel ni an gine iye mana matin kesto mwalimu Odiek ine mimako handball mbakani kisa wacho ni gik moko nopango secretly maendeleo dongruok manutero maber donjo ko uchako kendo ne dhi maber kendo dhi maber wachalo jo kabila thank you ne upango dongruok koro gima ok ing'eyo mokidwa yie ne dongruok manupango secretly manitero kaluoni ema lit ne osiepe ni sani no ne ok gicomplain ni Ruto tero gigo ne watimo gigi rieko ne ok watim gigi fuo migo go koko makoro wabunge nyaka warit dowa kako ganda ineno ka sama ne Uhuru Kenyatta oamua dhi miyo Raila telo oburu no wuok wan gi system wan gi deep state wakia bolore kane Raymond Omolo gino bolore wayudo dongruok ubiru hijack koro donje gi ketho that is a simple thing kapoko ko you must have been made paro madichwal kapoko ko you matin ando ka koro chacho ana ng'enyo bodho nyaka tach kamano ka yi ng'eyo pachi ngono ng'enyi ondie kende gini mane gipango kaka winjo wacho to gima dwa kwaye ni samoro kata Musa kanogolo ji Misri to ok nogik kodgi Kanaan tiende ni Joshua manokawo kata en bende kane gipango to koyudi ni koro jomoko nyalo dhi kode mbele to kik bed ne marach nikech gigi te pod konyowa kata kane gipango kamano debo ni ok wati gi sirikal samoro di koro gigo pok otimore to koro kaka ne gipango to bende wachako bedo ni sani wane gimoro miluongo ni broad based watiyo gi sirikal ma momiyo samoro gigi koro dhi mbele maber ok wawachi ni kwadonje sirikal to waketho wadonje sirikal mondo jothurwa oyudo konyruok kendo oyudo dongruok maber madhi mbele omiyo Ken adwa mana ni oduog oto wang'e
oyuo wang'e kendo oriwre gi jogo be koro mane sirkal mondo gigi odhi maber ne anyuolawa. Omiyo wawacho ni sirkal ni ka nitie sani iwacho ni kodhni en kodh ajiki kata en kodh ajiki to wakoma kode en koth ma nyalo chiegonwa cham. Joluo wacho ni ka koth obiro chon to samoro jomokwongo komogo ema chambgi biro chiek. Koro wan kaka oganda kik wadog chien to be kik wiwa kuodi ni komiwa gimoro ni to mondo waneg taya wakawe mane bwo mesa. Dongruok ma Kenya ka jothurwa nigi ratiro mar yudo dongruok, kendo dongruok mimiyogi ok gin ma gikawo ka ng'ato. Dongruok mimiyogi gin mawuok ka sirkal mochuno nowinjo bed ni imiyogi. To chon ne jowa ing'ado negi rieko kotim budget kaka sani koro nwaneno budget. Chon budget ni kanotime to gwenge moko kaka koro wan yore mineno ketno kidhi e budget to ok yud ni noketnwa yo kata achiel. To gwenge moko makocha yudo koketnegi yore ng'ato kawo bilion 6 okete kaunti achiel kata constituency achiel ni mondo losgo yore to thurwa to kata pesa moketnegi yore. Mae momiyo koro wacho ni kolos budget kaka koro ne wan gi expert motim to keto oluomo pesa go keto yore nyicha wan kode yo miluongo ni yawo mabei marindi kabuoch kamano nyako ridi osegolo milion 400 mondo chakgo to chako keto milion 300 e budget mondo tieki. Koro magi gik mobiro nikech wakoro wan gi sirkal masani. Omiyo wawacho ni wan kaka oganda wabedo rumos makoyie ni koth machwe sani ji nyalo komogo to kik wadik ng'ato ang'ata manyalo yudo yo ka en gi mbolea manyalo kete tie oduma ma oduma chiegi. Wate kaka koro wantie wang'i gima wanyalo konyorego to be ok ni wasayo magi gik mowinjo bed ni ne timonwa chakre chon. An mane gima nyalo wacho. Erokamano ahinya. Nyakwarongo joka poka koyo matin bende abedo mana paro ni nitiere rawera ma bende ma ipenjo ni Ndiangui ni ipenjo ni nitiere kanyo. Odiochieng' ma kawuono doho nokwayo mar mondo mi ogai mar obila mano Douglas Kanja kanyakla kod Mohamed Amin mano jatend okwach kich mar mondo mi ochop e nyim doho. Koro en wach ma bende obro bedo kwang'iyo nikech doho nowacho ni gichop kanyo in person achiel kachiel kik gior ng'ato mar mondo mi giyanga ni rawera mong'ere kaka Ndiangui ni entiere kanyo. Rawera ma bende noteki e ode mantiere gwenge mag Kino e kaunti ma Kiambu. Otime geneno med chalo gi lai mago mago timachok rede ka uchiel nono mbui mago mago ganda bendo biro ni achiel kachiel mane mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital. Aduogi ote magi e okang' mar ariyo wakani yuma tena. Kiwacho dir jatelo, an nadwaro law mar keny mar miyo. Gintie. Nene nyako man kacha chai bendo manyo mana lewni mag nyombo. Wiki nitiere kama inidhie. Ang'o mamiyo inifundo lepi? Mama, godhiambo wadhi Chandigarh gi dani kamoro achiel gi waya. Achiegna dhi bedo gi Sanju kaka jaoda to in? In be in ga machiegni koda kaka osiep. Ang'o machielo madwaro? To mana nikech chunyi ler gi ng'ata kae. Koro onge gima nyatama dhi kodi nyaka piny Chandigarh. Ok abi weyi. Ha? Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public policy. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanyo. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV.
talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tichario reggae owake, yani tunaongea na majar rastafara. Alafu tichadek nyakoromonga jwange akelo ni maana yani ngeni baka kiwasani. Tichangwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, kuna magojong Friday ni siku zo wake. Sapara kidaka paga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakwarmgo jon dakika na ngwen tok sari marukinyi machigno kang marare wadhi nyime gi chal mar piny Kenya. Kawuono chieng' tarik 1 dwe mar 7 higa mar 2025 dwe mokalo mano dwe mar 6 noneno ng'anyo mar tipo manotimre chieng' tarik 17 kanyakla kod chieng' tarik 25. Chieng' tarik 17 mano mar dwe mar 6 nyakwarmgo jwang nitiere rawera ma hike 22 ma bende iseobila ni nochiele kod magina. Rawera makamano osebedo od thieth maduong' ma Kenyatta. Kata kamano romudu chieng' manyoro kar saa 9 gi dakika 15 rawera makamano na ngimane ochot nolalo ngimane. Nyaka sani familia yuago reyo ni gintiere koda bil moheo million adek. Nyaka sani gocho ni gintiere gi million adek nukta auchiel manek beni gichiwo ne Kenyatta Hospital. Wang'e ni migao mochung' ne thieth bende nobiro kod oboke ka bende giwacho ni bil makamano en mana 1,800 gi wiye. Ng'ama wacho adier. Report makama olosnwa gi Lydia Okeyo wawinja no monde kapok wadonjo twak. Mana seche machuok bang' osiptal ma Kenyatta yango ni obongo ne osetho. Boniface Mwangi Kariuki oyangi ni owito ngimane. Tho mare oyangi gi jawachelo familia margi Emily Wanjira. Rawera no yande tipo mar wang dede omako ka obila chiele gi magina e kinde ng'anyo mar sudo sirikal wi nek Albert Ojwang mano bagi tarik 17 dweni e boma Nairobi. Familia mare oyango ni ne giyudo sime ka osiptal ma Kenyatta ni Kariuki no wito ngimane saa 9 gi dakika 15 mar odhiambo makawuono. So yesterday after they pronounced him brain dead, they told us to wait for fate, but shockingly today at 3:15 everything happened. So he's no longer with us. The only thing we are seeking is that we really need justice for our son. Familia no wacho ni osiptal no sebedo kayo ayo wach Kariuki kendo nyoro ne oyangi ni obongo ne osetho. Kakoro gilero ni kata kamano ne gionge gigeno ni obiro bedo mangima. Tukiangalia hivyo walikuwa wakijua tu Boni was normal, lakini sijui kwa nini they were fearing to say it. Juu yesterday wagetuambia vizuri that Boni is gone, instead of taking us loud, and we were expecting this. Kariuki ma en mana wuoyi achiel kende e yodgi osebedo kanie ICU kama ne otimne bero mar obwongo nyadiriyo ka lakteche ne temo golo ng'injo mag magina mane omoke obwongone bang' kane obilo chiele gi magina chieng' ng'anyono. Sasa ningependa haki ionekane juu mtoto wangu hakuna kitu alikuwa amefanya. Na hiyo muda yote nimemlea, kama sikuwa namtaka si mimi ndio ningemaliza mimi mwenyewe. Lakini sasa nilikuwa namtaka juu nilikuwa najua siku ya mwisho, maisha ya mwishoni, mimi huyo ndio anaweza nishikilia. Juu sasa sina mtoto mwingine kijana, wao wengine wamebaki ni wachana.
Familia no kwayo kony mar jokenya kaluwore ni omenda mar thieth sani oseromo $3.6 akoro familia no bende dwaro mondo giyud ratiro ne wuodgi. Boniface was just running for his life because his safety was on the police. Now the police sought him. Now anybody trying to bring about insult or whatever, that is childish. What we want is justice. This is one of the case scenario for justice. Tutasema tumemwachia Mungu tu. Hii machozi tunalia hata kwake. Boni hakuwa na ubaya na mtu yeyote. Hakuwa na tusi mtu. Tunataka haki ya Boni ionekane. Since the government is now silent, now we want to hear from them because it has already happened. Who are paying for the bills? From where we are yesterday, it was 3.3. Now today, after I don't know whatever they have done with him or whatever has happened, it is 3.6. So where are we? Who is our voice? We have nothing other than the pay bill we gave you people. It is 7682551. Account is your name. Kindly please, Kenyans, we are seeking for your interventions. Nyakoro mgajong wach mar Boniface mano Kariuki mabene nowito ngimane mano sa mano sochiko dakika 15 odhiambo manyoro en wach mabende waluwo wachne e kinde mabende familia koro yango ni bill mar hospital en $3.6 to neno kanyo oboke mano mar migawo mochung' weche mag thieth mayango ni bill mar hospital Kenyatta bang' thone nyakoro mgajong nen $815 nyaka sani winjo ka familia osegolo nyaka pay bill number to bende migawo mochung' weche mag thieth oboke mana gioro nyoro giango ni bills mag hospital mago jogek ma noyudo hinyruok kanyakla kod koro jogek ma dibed nowito ngimagi e osiptende mopogore piny owacho biro bedo kachulo. Kenyatta Hospital nitiere kod iwacho ni disaster emergency fund koro ngawacho dier ngawacho miriambo duto te wabro bedo kwa luma chigne aparo no dede wachak kodi nikech familia no sebedo koda kihondko gisebedo ka go touch kendo gidak mane kaya karo thieth mano mar Kenyatta ka gintiere koda geno ni wuodgi biro chango sani koro geno mar giduono. Pero kamano Sharon, waduoko watero kuyo ne familia nikech wito ng'ama ng'ungu machalo Boniface oken gima yot to life bende en life kato bed mana matin to circumstances mabende ji wito e ngimagi bende miyo lit medore nikech ka en ng'ama anyuolani mihero to ne otuo to utuo e hospital ber samoro psychologically ikori ni gima kama nyalo timore nikech ka ng'ato tuo to uneno kaka tuo dhi kode samoro gino iko pachu ne gima kama to ma ng'ama nowuok e ot ka ngima kendo en ng'ama ber ma dwaro mana ber ne piny Kenya kaka joma moko en mana ni yo modwaro go ber ne ma samoro opogore gi kaka joma moko samoro paro to ng'ama tho mowuok e lwet polis mano onego bed ni ema rite kendo ng'iyo arita kwe mar piny ma ema miyo families abilagi medo bedo gi lit mang'eny ka iwacho weche ma timore e pacho ka e weche mag siasa. So kipenja ano onego bed ni seche ma kamagi ema sirikal rise above the occasion to kao ting' mar jogi te ma familia ni ok obedo gi kiondko gi midhiero mar manyo pesa kata obed mana 10,000 kata obed $3.6 magiwachono. Ma is the only way ma according to me sirikal bende nyalo nyiso go remorsefulness ni watimo mos kuom gima notimore nikech ok onego bed ni kata kane ine maandamano magi mwawacho nikech oganda wa osebede gima chal kama oganda wa osenege gik machal kama en mana ni gima timore ni e kinde cha to jo Kenya ne ok wuog te mitriwowa duol kawacho ni gima kamarach wan ema ne pod wachak wabedo blamed kendo Raila ema ne bedo blamed ni mar ang'o nogolo ji e ndara kendo mage gik ma joluo mowar ne biro kuonde machalo kamagi mawacho ang'o miyo en nogolo ji e ndara
sani korko waneno ni gini kare ok mar joluo kende en mar jite omiyo it is okay mondo wariwre owacho ni nitie joluo mowar nitie joluo mowar ma Karaila ni kon to gidhi kon Karaila ni kocha to gidok kon but mano gimwa wacho kawuono gimwa temo wacho en niya jo-Kenya onego riw duondgi te to wach niya police brutality is a no kata bed ni inadui na to it is a no protest bendo yienegi to sama gimoro timore kama to nengo sirikal rise above the occasion kendo giwach niya ng'ata moyudo hinyruok e lwet police sirikal biro kawo migawo no mano be ka biro miyo police bedo gi dekruok nikech ka gitimo gimoro bila ni to dhi nono kayiem kendo onge gimotimore to yot ne askari machielo timo machielo kendo timo machielo gimomiyo wachopo ka en ni sama ni timo moko to ne samoro ng'enygi kano pedh nyinge tineno ka gin onyango tieno ni paro ni mano ok lit kadi ne wageng' gi seche gi samoro dik ne wageng'o magi omiyo kantie opportunity kawuono mar geng'o gi to wageng' gi te mondo mbele kucho kik wachak wabed gi gima to bende ng'ino bilo sebed kiseyo koda tiyo kod oteku mathoth mwalimu ng'anyo no neno bende juma mokalo chieng' tarik 25 to chieng'no bende moheo ji 10 bende notho te githo ka luore kod oteku mathoth ma bende obila tiyo godo koro penjo nyaka karang'o nikech Boniface Kariuki ni bende pod seyo dhi ne obila Albert Ojwang seyo dhi ne obila gini chon nyaka wang'iye matut ahinya nikech kata wan be kaka chama dire mane wang'anyo rach ni ane constituency mosenegi ji mang'anyo moloyo constituency moro amora Kenya ka an asebedo gi kuyo ahinya e chunya nikech kane wadhi ng'anyo to siptand Kenyatta no jowa manogo gi bunde manokel kanyo ne gin ji mang'eny omiyo gima timore no ok ber ahinya Kenya ka kata Boniface no kane ogo gi bunde machiegni close range ok en gima ni kare tiyudo ni mokwongo polise wa nicha wacho chieng' moro ni owinjo chak water gi training moro ging'e bende kaka gidil gi ji to bende namba mar police kwang'iye Kenya ka namba gi pod tin samoro yudo ka bende ji odhi e ng'anyo moloyo polise mantie koro samoro kaka gitimre onge to chik mowinjo waketi ni police ok owinjo oti gi magina e yo ma ok owinjore magina inyalo tiyogo ka koro ngimani ni atari to owinjo bed ni gin gi rieko ma gitamogo jomoko kata kopo ni gin e ng'anyo to wache magina owinjo kik gitigo ovyo omiyo awacho ni Boniface kaka noteno sirkal mana kaka osiepna ma Meshak osewacho owinjo chul bill mar hospital note nikech Kenyatta be en a public hospital apart from chulo sirkal ginyalo waive bill kaka sirkal nikech mano hospital mar public koro Kenyatta hospital kaka familia wuoyo malicha wakwayo ni CEO makani oyie mondo otimnegi gimiluongo ni waiver nikech mano en public hospital gin gi omigi thuolo ma ng'at machalo kamano ma ok nyal chulo bill CEO nigi thuolo manyalo konye through waiver to sirkal bende winji okaw ting' jogo kopo ni en gi nyithindo en gi familia owinjo sirkal okaw ting' jogo manodong' nikech ng'anyo to biro dhi kata wanetie kata waonge kata chieng' nikech katiba wa article 37 oyiene ji ng'anyo koro bende asenyo ka ji wacho ni owinjo wang'i ni to ng'anyo ni itime nang'o nikech kacha to wach maneno yiene ng'anyo kok iting'o gimoro amora e ofukoni machalo tools ing'anyo ka in gi lweti nono to kata ichiwo memorandum ne polisi to udwa dhi ng'anyo kama chalo nade magi gik mowach kanyo koro ji moko be wacho ni winjo kel amendment mano to ok onyal wuoye sani to wawacho ni ng'anyo ni nitie omiyo polise yo nyaka ikre ni ng'anyo ni biro bedo to gima ok wadwar de ka ji ong'anyo to ji wito ngimani en mana ni samoro ng'anyo ni nitie jogo mobende biro e ng'anyo ka to gin gibiro gi wechegi gidhi e ng'anyo to gidwa kwalo gige ji gidhi e supermarket moko be biro e ng'anyo to gidwa dhi ka polis gidhi wang' to polis ng'eny kibaye kidi to gin gibaye gigi machielo omiyo jogo be madhi ka polis ne dwa wang'o ka polis be mano be nyaka wawe
to polise be madwa tiyo gi excessive force bende nyaka wakwer ni ka ng'anyo nitie to ok owinjo wati gi excessive force nikech ngima ng'ato achiel e piny ka en gima lich ahinya nikech mondo mi ng'ato nyuol mabed e piny ka madongi mabed kamano ngima wan ngima ng'ato achiel we kata ji 10 ng'ato achiel kende kotho owinjo bed ni wan gi lit e chunywa molo gimoro amora omiyo wakwayo ni kopo ni ng'anyo nitie to polise kik bed ni tiyo gi excessive force to jogo madhi e ng'anyo be kik bed ni gitimo gik moko manyalo miyo polis neno ni owinjo ti gi magina an mano gima nyalo wacho ero kama na inyondi kapok mi thuolo asema ni namo komo ote ka hangeni bro bedo kinywando e kinde mabendi bro bedo kitwak ntiere ote mayudo kuom Daniel Orogo wacho ni Sharon gik matimore sani are generation struggles mag liberation Niko Ramogi osebedo ng'anyo for a long time we have lost lives Jose neg mang'eny moko kata sani are not known kama ringre gi nitiere wach ng'anyo to ratiro mar ji e katiba Wach ng'anyo wacho ni en ratiro mar ji katiba but joluo should reevaluate wacho ni neno wakintiere Entebbe mane piny Uganda kopogore gi mano asomo gik machielo mano mar obila Shemutho iwacho ni iluwo twak kendo imor wacho ni Kennedy Ondiek no siepi to ok iser pache wacho ni I want to tell Ondiek obila chiko yie ne mako ng'ato ma otimo cognizable offense in his presence wacho ni secondly meko ma obila timo sani itimo kaluwore kod chik ma pacho ka nonro itimo file ichwalo ne ODPP wacho ni ODPP bende peruse then chiwo advice whether to charge or not sani onge file ma inyalo chwal doho ka okokadho kuom prosecutor imedo kanyo ni Kenya chik nitiere but chike duto gin kod limitations including right to life as you enjoy your rights okonego iketh ratich jal machielo sama idhe ng'anyo to ketho gige ji gikwalo gineko en dhok mane monego polis otigodo jothurwa imedo kanye kasemo na mapiyo piyo obila nyocha ogo mohiny Human Rights Defenders ni kanye koro National Police Service Commission Internal Affairs koda ipowa ni kanye obila osego from both sides maluoro omakogi samo obila develop cold feet e timotije to japiny ema chandore one person cannot be oversighted by more than 10 people then imedo ni community policing bende pok obedo makare kendo dhano okia tiyo machiegni gi obila aparo ni kinywando ote magi bende Ondiek inyalo mana dhi nyime ero kamano shem ngamo siepna kabisa wang'ere kode in person but adwa wacho ni nitie gimiluongo na arbitrary arrest arbitrary detention to gi legalized arbitrary detention tiende ni you do imako ng'at arbitrarily then you formalize a court tiwacho ni ichwalo file Ojuang nyocho tho omaki modhi onegi pok waneno file moro amora manochwal ka ODPP mar Ojuang Kiangui giri koro kwayode is like they were arrested pok onyiswa ka ODPP emokia kata kuma entie ere kare kaka file ne ochwal ka ODPP what was I understand your situation but the truth of the matter and the Kenyan situation is worse ma opogore gi the police officer I also atimo mos ne police in fact atananeno ka sama nigo police cha it was not fair in fact sama police cha no dhi mondo koro riwre gi jong'anyo iwacho mamiyo koso nikech tiere mamiyo tiere moro bende no law ananeno the two of them and that lady was no late na kabisa mano is ema wacho niya sama gimbe gi feel ka police achiel ogo kata police ariyo go to pare police to nokotho Magi king'iyo koro wa compare kama ne yawuoyi ka goye police cha to gi kama police me kamera me bathino kama police no goye ng'ano ng'at achiel kende kendo ne gin police ariyo adieri ng'ano no shoot kijana no kaka gweno kaka digaga gweno gi bunde kama en video manodhi viral everybody no nene macha gima kata the government no winjo beni come out to apologize to Kenyans nikech bunde wanyiewo mondo mi oritwa ok mondo negwa Kasani kijana ni noko post threat mora ingeni ya inyawa dine ober kata ni ne gi kite madongo tingo chomo go police to police otingo bundo goego no nya bedo justified kata kwana no movement kagari yuda jali to police dingyo ni to
no move machalo nade ma otuomo wadgi koso ma wadgi motuomo king'iyo kijana manobedo shot ni adieri manduk en ni nyene ne police cha is like ne gimoro wang'o iye kata nojony gi tich nosetiyo mang'eny donge mano ne kijana mano ne gima koro tho sani king'iyo that video jaus mask no kaka notimore adieri onge threat kendo nosedong kende ng'eni lesne ne confused dige nochung gi mask gego kanyo to police kako biro to jomoko kako ringo odong kanyo gi mask koting'o to police shoot mana kendo it was just a tierite kanyo shoot mana just there maja video ma is very clear anadwa wacho nia nyaka understand the politics marwa ok nyal evolve around human rights kende but human rights must evolve around our politics nikech siasa marwa wang'iyo ni atoke ka wan gi katiba momiyo wateko mopogore momiyo nyaka bunde no ng'ano ting'o ki katiba momiyo bunde no mondo ting katiba momiyo ng'at manie ndara no thuolo mondo ng'any waseneno jong'anyo ka wuotho gi polise to gigogi nyaka ni samoro gimoro timore mokelo problem to nikech waonge kanyo ok wanyal judge an adwa kwayo ni namba 1 police marwa nyaka be wami thuolo mondo gibe gitim tijgi to gima duong' en ni police training e Kenya ka must be reformed ok wanyal chiko kawo jodigi D+ gi ni emiketo police ni digi dini ni ng'ama jadini moko ok reasonable. And I'm telling you, then corruption Marsamika police must also stop. Nikech jomoki miyo kanyo police should be a calling kaka pastorhood. I believe ni police should be a calling. Makata inja degree kata inja ngowijo beni choose kendi ni I feel ni I want to be a police officer. To maro mobedo majo di minus my equal indi kichulo pesa timini is really messed up. And kajo wanya wacha die jadugo dedi. Magito walungi ga urugi nyingi. Nikech corruption ngenye ka police gi ikawo nyaka jomoko mamifupi moro nyocha neno police moro ma chiek kama kata kaka nokalo bacha modonjo mokawe police. You wonder? No, to donge police kache chande sama jo apenja dungo de sama jo wabi ya Laura chonyo midi kaw police dongi keto gimoro ka maka okikalo ka wiyo ko chopo kanyo tini ko dhi kaw gige gidhi dala mane ka kitime to bang ka samoro wiyo ko chopo lakini pesa ni to chopo ka sama gi graduate kan makore miyo gi bonde angawa tiyudo nyaka magike chonga ka police kore wanda mane mawacho level mar corruption a police system then puoncho gi training mar police owinjo change mentality mar gigani inyalo paro reforms bende notima maneno gai mar doho Justice Maraga dengene nominating mar mondo mien kanyakla koda puti makamano gine reforms mag obila ginyalo timo makare no wan gi reforms ariyo e obila manyalore joka nong'iyo reforms in terms of police welfare dongo de okariam mane giwacho ni police koro winjo beni aidha dak gi jopiny kendo imiyo gi pesa msara no winjo beni nitie kaka job group mar gibedo then ranks no ket ni ok migi kalore gi ada iringo matek e Olympic ori timango ni winjo beni gibedo gi steady growth in terms of professionalism emo miyo ni gistongo but gima reform mane ok gidhi gi ng'iyo and the training aspect jogi gibedo train wan ok wadhi ga Kiganjo kuma gibedo train wakiani gibedo train nango ni jogi moko ger moko paranoid mikiani paranoid is being part of training kora anadwa kwani our police system we appreciate ni they really do a lot of and kama ok nyal yie ni police timo tich matek in fact adwa ko ni police inyadhi yudo ka ng'ato notho osekawo kata dwe gi nus e bugu eduongo relo police madwa dhi ting'o ng'ani kako topni aneno ka obila shemutho it's very painful okecho kodi wacho ni Sharon police are learned we have more than 50 PhD holders 5,670 masters holders poko tieko wacho ni police kanyo bende gintiere gi 35,000 degree holders wacho ni gisomo kasem dwa biro e studio to biya giwe studio ka issue mag messages entry level to police Sharon andu manoto kanyalo donje nikech kata sirikal ji nigi entry level ji donje job group kai kata samoro with degree to at the end gi end up with PhD ka gitimo gisomo within the system that's okay and gima paro ni our ratio mar police to the people ematin koro samoro ka ondiek ni a police as an officer to seche ma issues owuok kaka mag ng'anyo gi
to igoli makata kanyi dhi lif nyoro tiduoki. Koro in bende in worked out nikech idhano and your body functions kaka machine. Nitie kama kogik to kata machine itimone service. Koro our ratio to me is also an issue. Monengo bende sirikal ng'iyo malich ahinya kata kaka Mheshimiwa Orero kaune parliament sama budget u discuss meduru as much as possible nikech kawan gi polise mang'eny ma ratio ne ber to nyiso niya ka an jatend polise taneno niya ondiek kawuono nyosebete gine mang'eny ahinya dhi elif ni jok ma oseyueyo take care of this thing to ma inyalo yudo ni kaka Kenya be one politically active throughout the year. In a year when I be do man of faces kata uchiel. To nyiso ni pok yudo thuolo even to rest. To imbe seche moko kaka in askari. Samoro ibe in gi issues gi nikech in gi family. Samoro nyithindi bende samoro tuore mana kaka nyithinga machielo nyalo tuore. Jaodi nigi problem here, in gi problem there. Ichaki bire street maka bende we chien kuch. Me stress. And then koka stress ng'eny. Koro inyalo yudo ka things can happen out of order. Wamedni kamoro kan Sharon. Iyudo ni kawacho ni sirikal ni handball. Iga ka iga wan ga ndiko mar polisi. Ma ndi sirikal manyaka nyocha muma poko ndiko polisi. Kiwe mag prison moko manyoka the other day gi KWS nyaka sani bende wamed nyaka hiko menda bing'ini chakoro doche baka wuona no ka jolweny bedo gol ne gi migago iwinjo imayo jolweny yemo tawa abnyisi niya iga dek ka sirikal poko ndiko polisi wang'e police ratio kidhi kata kamineno kama jowa gotie police officers, some of them are also our friends. If you look at these people, okay, nyaka nyocha gichak dak gi ji, ti yudo kan tie amalgamation momatin. But king'iyo kuonde mane jogo dake, ng'ato nokawo bao okete od mabati moro machalo eskimo. You don't even know kaka ng'ano dak. I'm telling you, sani at least imiyo gi modern house. But gima adwa wacho ni sirikal employ police. Pesa gikawo giketho e gik manono kar mondo gindik police mondo mikoro fatigue majaduong dede wachoni can be dealt with. I propose ni this time mheshimiwa be uketo budget mandiko polisi nano ko bilabe neno mine gi pok malach mano tie budget mandiko police apara negi paro ndiko police 10,000 kendo mano kata 10,000 obel mana drop in the ocean nikech gima winjo sirkal ng'eny ni en ngima raia to kaka inyalo rit piny to polise gi namba gi tin mana kaka iwinjo jo owuoyo wacho taparo ni namba matin omiyo yudo ka police officer nyalo tiyo kata 3 months kapok odhi e rusa kendo tiyo kinyi otieno kata mana maandamano ni inyalo yudo ji tinde riek ging'eyo ni ka polise obedo nyaka saa 8 to koro giseo koro jok madwa biro timo gigi to chako donjo saa 9 nikech sani koro polis mokwongo gi chiewo saa 10 okinyi gidhi e drill odhi opang gi ok ginindo be malong'o gidwa bedo ka chiemo bende samoro chiemo maber gimadho mana chak gi mkati gokinyi koro ka saa 7 to jogi bende oseo to system maber dwaro ni ka polisi tiyo nyaka saa 6 to bedo replaced odhi oyueyo to jomoko biro to nikech watime gi polisi e Kenya ma ok nyal timore emomiyo kata rita magitimogo ok nyal dhi maber omiyo sirkal owinjo ng'i yo maber plan minyalo ndik go polisi e puonja na japuonj sani nosendik ji 76,000 de ma bende ket affirmative action ni polise gi bende wadwa ndiko kaka ne gidwa ndiko jopuonj ma do bedo maber ahinya Kenya ka nikech namba mar Kenya ka population odhi malo ma polise masani nitie ok oromo rito jo Kenya kaka dwarore omiyo budget mwaketo ni nyaka waneno ndik polise ma ok tin na 10,000 gichako go kamano kata gidhi mbele giket kata supplementary budget bende gichako gimedo polise moko mondo mi watich mayot ma
rito kwe Kenya ka to girito ngima dhano bende Kenya ka. Ero kama na inya nyakorom ga jonga nuka dakika skadho pradek tok sario mar okinyi adar mar bunu weka yo matin ka duoge okang mar adek wabro bedo kwatiko chenro okang mar adek to koro wanene midhiero maluoro counties magwa mopogoro pogoro nyaka gisani nitiere midhiero mokwako governor mane county ma Isiolo no idore kama teko dochi manyore od bura mar sene nyakorom ga jonga ka koro senators bende gisani oyiere e dwol achiel mar mondo mi owinj buche mano mar thiche oko e apisi wakayo matin wadogi mago. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Bentan market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Josiaya untie. Tarik adek dwe mar abiriyo higani, kaunti ma Siaya obagonu nyasi mar tipo e alap mar tuke mar Jaramogi Oginga Odinga Stadium. Kamibro yude thuolo mar nyiso talanta mari kod riekni ma in go minyalo sung ne jopiny. Tudri kodwa e namba mar sime 07231385976. Oteni okelni kod county government ma Siaya bade mar fwambo gi keyo weche mong'ere kaka Directorate of Public Communication. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on View Sasa. In gi chuny maler ahinya Mandip. To mana nikech chunyi ler gi ng'ata kae, koro onge gima nyatama dhi kodi nyaka piny Chandigarh. Ok abi weyi. Ha? Nyakorom ga jongo dongi matine dakika 25 kapok oromo sa adek mano mar okinyi. Mokag mogik mabende pod wadhi godo nyime gi twak marwa e chal mar piny Kenya. E okang mogik nyakorom ga jwang adar mar mondo mi walose midhiero mokwako tenda counties mapacho ka. Odoche manyoro governor mano ma Isiolo Abdi Guyo no yudore kama diny mano e lwet senators mapacho ka. Kama bende nyaka sani senators oyiere dwol achiel nyakorom ga jwang ni bura mano mar thiche oko e apisi ibiro winj kod senators duto chieng' tarik 8 kod chieng' tarik 9 mano mar dwe mar 7 ma bende wantiere. Report makama olosnwa kod Walter Nyambaga wawinjo monde. Gavana ma Isiolo Abdi Guyo sani chunye mucho bul kendo goyo kibikibi bang' senet kaloni buch thiche oko e koro ibiro pedhie kanyakla mar senet chakre tich ariyo kod tich adek mar joma nyien moyangore bang' aput mar komiti mar ji 11 mane chan chuogi Lwarie Lwanda. The motion having been negatived, the route of special committee is abandoned, and that implies that the Senate will investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan
the governor of Isiolo County in plenary, pursuant to Section 33(3)(a) of the County Governments Act. Juma mokalo, MCS apar kod auchiel kuom apar kod aboro, ma Isiolo ne ogoyo ombulu mar thicho Abdi Guyo oko e apisi mar kom mar telo mar Isiolo County. Jatelo no itudo kod ketho kaka ndiko ji 36 mang'ado ne rieko, ndiko chief officers 31, ataro mar chik. Jatelo no itudo kod chiwo rage yor mibadhi, idudo chenro mag dongruok machwer umbrelo. Gavana Guyo bende itudo kod tiyo marach kod apise, dhi ataro kod katiba mar Kenya. Kanyakla kod rem nyiso bidhruok mar kit kom mar apisi mobetie. County with 10 MCAs and 36 advisors and 31 chief officers. That is madness. You can't tell us that that is justified and that you're going to do it because your staff establishment says so. That is completely out of order, completely unacceptable, Governor. This house is house of record, and it is a house of order. We should not allow it. It is a house of order. Jatelo nyalo biro chamo nyanje nyim Senate kaluwore kod tudruok mare kod Senate ma ok ni kare kata matin. Guyo kopogore kod nyiedho ne Senate kinde ka kinde. You have said you have 4 advisors. Name them. There is another person appointed as advisor, Equalization Fund, which position does not exist at all. What is your position of the other 32? They are working under the County Public Service Board. I'm even getting tired in my head. Magromo mag committee mag odbura. Jatelo seng'anjo ne Senate. You guys are running solo like a joke. Governor, this is the problem, Governor. You know I'm a lawyer. Yeah. Please. Yeah. I know what the law says. It is very condescending for you to send me to the law, and you know I'm a lawyer. Nyadinwaya, ekendo ma, ne omiyo chwade fai mar siling 500,000 e kidienje dek. Because I didn't say that. That is the record of the auditors. When you order the word liar, Governor, lie to the committee. You are the liar. You are Governor. You are a pathological liar. Governor, you are getting out of order. Kinde mag Gavana Guyo to kod mag Senate biro chwalo bok mag neno motel ne bura mar tarik 8 kod tarik 9 e kama jatelo no ichan luny kod pi mang'ich e nyim Senate. That we have given the governor of Isiolo the best opportunity to be heard as this decision is made. Hoja hii ya kwenda kwa njia ya kamati, mimi naipinga vikali sana na sikubaliani nayo. Bura mar thicho oko Guyo en mar 6 mosechopo e Senate kama chiegni ni manotonye nyim Senate en Governor ma Kericho Eric Mutai. On today's order paper, Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajong mane Chal Mar wach kanyo winjo kanyo ni Gavana ma Isiolo Abdi Guyo koro buche hibro bed ka iwinjo gi senators duto chieng' tarik 8 gi chieng' tarik 9 mano mar dwe ni. Odede Gavana spod medo yudore kama tek anyanya kiseyo gi kod weche mag mibadhi. Erokamano, aparo ni kama nitie kaka japiny maneno processes mag siasa madhi nyime. Number 1, aparo ni it is important mondo governor ka obedo impeached gi MCS meke to Senate, the whole house onego winj case no. Ano kan for the opinion ni seche moko onego bed ni committee ema winjo burano mar ji 11 kata obed ji adi ni to ema winjo burano kor kadhi. Aparo ni ka oyier ng'ato ni en senator of the Republic of Kenya ma represent a certain county to nyiso ni a Senate otimo national duty. Koro okane ka en gima kare mondo mi Senate okaw committee matin mondo emo winj bura nikech ma en bura maduong' mar thicho a whole governor oko to kendo samoro odhi gi career mar ng'ato completely. So en gima onego bed ni ji te mano yiere Senate of the Republic of Kenya bede kendo gichiwo pachgi to kendo mosetimore chieng' mamoko notim gi committee an kaka ng'ama japiny mano ne ok aneni kare. So namor ka committee ka
parliament mar senate oyie ni gidhi bedo gi te mondo giwinj bura mar governor. Governors mang'eny pod bro biro nikech accountability mar county government ni e lwet MCA. Mamano to gima onengo bed ni kata wan kaka jopiny luo oganda nyikwa Ramogi onengo bed ni wa improve mang'eny. It is only Luoland sani koro 10 years ma pok wabedo kata machiegni gi keto governor mora mora to task on matters accountability. Gimwasebedo go en tungni mar kisiasa mamoko to keto governor mora mora e piny luo to task around accountability issues podo tamo wanyaka sani. Is it because governors waler kapamba koso ang'o matimore? So Joyce Shiolo we wabuo winj bura no koro ng'ad bura kaka jopiny ka governor ne nigi mibadhi kata neo. Seto sexual ni mwalimu Peter Redo. Hapa ni asedhiga studio mang'eny kawuoyo on governance gi devolution manomiwa nikech kanokel constitution nwaneno ni devolution ni dhi miyo ji bedo gi kony machiegni kod jopiny. Tiyudo ni governors wagi moko iyudo kata ka report mar auditor general golo ni onge development mora mora mosetimore e higa mangima to governor to unugo. Tiene ni priorities magwa kaka oganda to gi kaka counties ni upside down. One kata kaka MCC nyocha nitie kera levy mane diga to ing'iyo yore meeting. Koro kaka constituencies ane osetim kera osetimo yore 22 makibiro to nyalo kodi ni ma tinyalo yudo ni county obedo to kata yo achiel magisetimo onge to development mara mabe gisekelo onge. Ng'ato nyalo bedo gi advisors 19 kata 20 to en ng'ato achiel kende to jogi te chamo mshahara. Koro pesa mabiro dhi mane expenditure dhi mane chulo joko matire current. Aneno ni owinjo wachak wachuog chike ni mondo ng'ato bed governor nyaka bedie ni setiyo kamoro in terms of administration kati somo gimoro manyalo miyo ing'e kaka irito akaunti. Ok owinjo wakawo ng'ata madhi bedo governor ng'at ma ok ong'eyo kata kaka itayo piny mapok notayo gimoro amora. To kata ka ne pok otayo gimoro amora to be nitie gima nyalo nyiso no nyalo bedo governor. Inyalo yudo ka governors moko wuoka to nikech en gi pesa to dhi to ng'iyo ji to bedo governor. Koponi wadwaro ni devolution odhi maber in the future nyaka wa review constitution kata pesa mimiyo governor sani ne wa yudo kanyo kelino assembly mane wamedo gi 415 billion mage gedhika to pesa ni komede owinjo wakeni pesa momedo ni owinjo bedo dhi timo gini gigini to gigini ok ni medo pesa mag governors tidhi chako kete recurrent expenditure no maonge gima jopiny neno ni okoni ma pod miyo governors mang'eny biro bedo impeached. En mana ni samoro nyayudo ni governor odhi okawo MCS mokete fukune koro onge ng'ama timo negi oversight gikia tijgi ok giket governor on toes. Koro governors miyudo koso MCS ofuku biro tiyo mok bibiro to governors ma MCS ong'eyo gima gipenjo emiyudo ka yudo ni governor moro bedo impeach nikech ok otimo achiel ariyo adek. Lakini governors nyako waket structures waket rules wang'e ni to pesa kata mwamedo gini gidhi timo gwang'o development mage yore mage timo go koso health sector be gidhi improve gidhi employ doctors nurses to hospitals. Omiyo magi gik manyaka wang'e mondo devolution odhi maber. Sharon, just 1 minute kundiet biro. Mwalimu Orero, the MP has touched something very serious. Why in Kenya do we need advisors, a office governor, cut office president? Nikech, the logical question would be, can governor to Orero is the advisor, your advisor, Ondiek is advisor. Then unemune ngube president. Nikech, you are the people who knows what to do. Unemutayo county. Unemutayo county, no, unemune ngube the governor. Nikech, tell me why
president will have advisors on almost everything. To kendo en gi committee mar cabinet on almost everything again. Principal advisors man president onengo bed committee mar cabinet because in a cabinet in charge of education advise me on matters education, in a cabinet in charge of agriculture advise me on matters agriculture. The same to governor kaen gi CEC in charge of this and in that. Angomo miyo gichak gibedo kendo gi another ring around them. Mane penjo maduong'. To ndiye kikini mabendi loso nikech ang'en wadong' gi matin ne dakika 10 kapok watieko chenro makama. Bende ilose kotende koda chidhi nade mar guyo no. Bende wenge duto te nyakorom gajwang' nitiere ir jatend piny Kenya mano William Ruto kotende koda omenda mabende pok mar omenda mane beni counties yudo hik omenda mabende chakro odiochieng' makawuono. Od bura nopuodho siling bilion 415 mabende biro bedo kadhi ne counties hik omenda machakro odiochieng' makawuono nyaka rom kanyo chieng' tarik 30 mar dwe mar auchiel mar higa mabiro. Odiochieng' manyoro naneno kanyo ka senators madirom 32 nokadho paro makamano mano mong'ere kaka Division of Revenue Amendment Bill mondo counties koro chiwnegi pok mano mar siling bilion 415. Ondiek. Yeah, anado wachako gi point mani moko mondo understand ni ang'o devolution obiro. Nikech basically kan wawacho ni wamor gi constitution marwa nikech sani ori ogolo teko to kod pesa e headquarter kaso otero e 14 other regions. Manyiso ni ne wan gi intentions mar mondo wa empower these other regions. But kidhi e kuondewa and yena wo specifically on Homa Bay because mano e kama ae nkenda an gi reason mar mondo fall te proper. Okay, why can you make do manyo? Yeah. En kama ade dwaro mondo bed governor Homa Bay and okena joke go gi 2027 abro chung but that notwithstanding adwa koni niya king here the report ma the budget the auditor general report mano be released dwe mokadho wacho niya ni Homa Bay County for example nyisa gimomiyo okowinjo riembo ng'at tich kata gimomiyo Gladys kaka governor okowinjo luong Kisumu Nairobi e Senate mondo explain gimomiyo gin gi accounts 4 mar health accounts 4 gimomiyo gin gi revenue accounts 4 mano nonro mano tem gi jomagi dong mano auditor general mano ma auditor general report ma ibedo released every quarter nyoro manyo be released May this year and wacho ni gin gi special accounts 13 ni special purposes account 13 kodi di any special purposes account gin magang'o sani omiwa pesa erodhi almost oket billions madhi ne county government kidhi for example Homa Bay ibiro yudo ni 54% mar pesa madhi Homa Bay dhi e wage bill kanyo gidonjo ka giwacho niya wage bill ni malo seche mane gidonjo ne giyudo ka wage bill was 36.2 from no winjo bed standard of 35 but gidhi giyudo ka en 36.2 sani osedhi to 54%. This means niya giriembo jomoko e tich then iriembo ng'ato job group J tiriembo indiko ng'ama chielo in a higher job group nikech gin gi friends kidhi in this government momiyo Senator Kajwang' should summon Gladys Wanga together in that committee mondo explain ang'o momiyo wan gi more than 50 directors in the county government of Homa Bay moko onge kata office bedo metie yien ni director moko ok nyandiko kata nying-gi to ndigi gichulo gi level ma director anyisi adieri and that is the truth then iyudo niya jok mondik ni directors gi apart from directors nitie advisors mokalo 21 ma advice moko advice support moko advice makoro midhiero makamanyalo tegangon kikendo mabanyalo beda chiel komito counties ka in governor ma ok inyal understand kata sport nyaka ibed gi advisor then why do you have CC member for sport mana kama doke iro dedi ka wan gi government department ma in the wisdom of the constitution and the county governments act no was new bed gi at least 10 CC members. These 10 CEC members give policy formulation. Ere kaka ng'at ma deal gi policy formulation failed to be your advisor.
ere kaka in minister mar education and early childhood development, then okonyala advice imanya another 4 people ma advice you on the same sector. In minister mochung transport and infrastructure and chief officer in that same department. Then it akibedo 4 advisors on that area. Then it akibedo another 6 directors. Ni director moro chung ne tingini, director moro chung ne kaki payo lakndara. Then when will end up no better more than development. Kore mana opinjo, and this is why kiwinja location ma development. Homa Bay County and Achilkum counties ma allocate money as sherehe mara ninam mara kia ceremony mara kia CIDP County Integrated Development Plan. See, County Integrated Development Plan and a basic plan from which annual development plan bedo picked and from which annual appropriation bill bedo picked. Yes. Ki in the CIDP wachoni wadwa timo ma. And kami CIDP maroma bay ma nyochako this period mara government get CIDP is a 5-year plan. And when you see gik ma CIDP wacho onge karachiel mose timore in this, and that is the same with Uchilo, another problem in Migori. And the same with the other 4 counties. We need to look at this thing. We need to look at our government ma county. Kama samomoro wangwa Nairobi ni serikali ma Nairobi ni problem. Problem to turu nikech wan gi more than 12 billion mitero mabei. To end up no nyumore e chulo misara mar jok mane o form campaign team mar government. Watch Mar, I want to pick it. Watch Mar special purpose accounts. Any county state. Tokunengo bedi nikech mwalimu kata inaza lawmaker. Tell me why I would have special purpose account ni gima account ni temo and not can related to any ministry at all. How is it possible to have account apart gade kaka kuro, for example mondie kwacho ma Homa Bay to account gite ni ginok gin related to agriculture or gin related to education, ginok gin related nikech mondi luonge ni special purpose account nyisoni it is never related to any of your ministries at all. Karema nyisoni nitie ministries moko mwaweyo ko mang'eny to bas kendo accounts gi mang'eny maloyo nikech ka revenue wan gang'wen health wan gang'wen to ni special purposes account wan ga 13. Look at that. Agini auditor general bedo ka seyo counties ko bedo koda gulu mathoth mago mag bengi mwalimu loro network hapa ni Watch County no owinjo wangie matut ma kel more regulation. Yes. Ineno kaka wan MPs nitie constituency the board maran NGCDF. Koro wan limited kaka okana signatory to any account. Bende okanyal create any account. Omiyo these reforms, law reforms, when you were counties, my limit powers, my governors, my lawyer accounts, my so never were governors setting any on director and bias, Nikete no do only your Mauma Bay. Talking down there. Like anyway, you are reading Lakini, I don't what kids stiff laws must govern and regulate operational activities must governance within the county. Mondo mi waketi ge line. Wangeni ka ukitimu development to majima de timoreni. Ka uketi over wage bill mosa ka mokalo 36% majima de timoreni. Mondo wa control the activities must governance. Eka devolution of the bill of Konywa. Lakini kati yetu nyakagona jo kibira ero kamani dikengine gimomi yani tireka gine magemi ya te como biru gwego ka na gwego gi jopiny yagone giro kamani kini ngi kwani gimedi te kono ade gombele tuta et mara tuta pero kamana lakini na bodu gero kamani ero kamana winya tule mama wangu nya korom gajwang daki godonga beach mar mondo mioro msade kaguno ero kamana nyake ni dudek mwalimu Peter Rero kanyakla kod mesha kubdede mar bire to akokiny makawuono nya korom gajwang gi kanyme matieko godo mabiro en chal mano mar fwambo kanyakla kod twak mar piny Kenya
to ratani twak mano mar ng'anyo mano mar ohala twak mabende dhi bang' kod nyawadwa Cleophas Oluoch chenro mano mar mbaka oromo. Orisuru masani nyinga Sharon Ong'ao.